Kamoro moro maintie jarama Oloo TV en kinde makare ma indie ni chenro mar Kuku mar Wach mikelo ni kinde ka kinde kod an Oloo Mbaka kwarango weche matimore e lak seche gi. Odiochieng' ma kawuono wadwa rango weche ma bende koro ne obedo ka bende waneno twak makende kan obedo e kind jatend piny owacho kaachiel kod jatelo mar kweth mobalo kod piny owacho. Kaeto bende wabiro rango achiel kachiel weche mosebedo kadhi nyime sekta mar somo ka bende buge waneno kan okel buge mane nitiere kod chochni koni kod kocha. Antiere kod Dr.Eddy studio kaindi abiro miye thuolo mosu kaeto wabiro dhi kod twak machalo kama indi. Rwaki Dr.Eddy. Erokamano Jeff. Moso ganda wagi. Moso jo kanyanam kenda moro mar bet kod odhiambo ma kawuono. Nyinga kaka kawaida en Eddy O.Odari, an e mbalariany mar Jomo Kenyatta University. Amor mar bet kodu kendo kawuono. Erokamano ne nyamo mwalimu kendo arwaki e studio. Kaka japuonj ma bende nitiere mbalariany mar Jomo Kenyatta kendo in be in daktari. Wach nitiere kainde makoro buge mane sirikal chiwo ne sikunde mag sekondar. Ne wawuok kod chenro ne wacho ni ne odwa keti haraka, ne nitiere ne odwa time mapiyo piyo ahinya. Buge ne owuok kainde ne nitiere kod chochni, ne ok olos gi maber. Ang'o manyalo bet ni otimore? To maendi nyiso nang'o ne nyithindo ma bende nie klas masomo. Mana kaka nanyisi mokwongo Jeff ni idea manobiro ne en idea maber kabisa. To gima ne wan go wasiwasi mane wan go matin. Yes. Ne ni idea ni nokele mapiyo kabisa. Kendo ne en gima chal ma ng'ato ringo mondo tund kamoro ma wan wakia kuma ng'ani ne dwa tunde. To mana kaka nanyisi ni gini noter piyo piyo kendo sani koro waneno problems mosewuok nyaka e books gi. Omiyo nyaka wachak wadoga chien kendo en ni meli osewuok, ok wanya chungo meli e kor nam. But nyaka wachak wayawa bado nikech koro kendo wan gi minister manyien ma koro en Amina Mohamed mondo koro wang'iya ne where we went wrong. Ere kama wanya salvage go gini piyo piyo mondo ade nikech kichako neno problems owuok gi to giwuok very very early. Manyisi magini dhi bet in the next 2 years. Nikech number 1 pok watiego jopuonje. Wawacho ni gidhi time during holiday decision. Pok watiego jopuonje. Kata na management mag skunde gi pok otieg maber. Management ok en mana head teacher gi jopuonje. Nitie school boards ma bende pok oket into speed gi gik madhi mbele. Koro magi gik manyaka wang'iya ne kendo maber mondo wane ni kata ka system dhi mbele to dhi mbele ka watemo correct gik mawuok gi. To kiseneno dalili ma waseneno problems osechako wuok nyaka ka e buge ma train nyithindo mano nyisi ni nitie gimoro ma ok long'o mbele kae. To nyaka wabedi kendo mondo wang'iya ne ang'o marach to kendo wanya konye nade sani kapok wadhi mbele. Yes. To koro daktari kaka ng'ama bende samoro lonye weche mag puonjo buge gi kinotie kod omenda ma bende ok thine kata milion 7 kama indi. Noter gi skunde to yori ni nitiere errors. Maendi inyalo lose nade? Obedo rectify nade? Buge ga mechaki goli duoko koso itemo nade? At the end of the day gimoro karach to rach. Ka en book migolo to nyaka gole maduoke. To kaka omenda be nosetiyo. Nyaka wang'iya ne ni to problem no wuok kanye. Emomiyo pinje molony winjo ni ng'ato take personal responsibility. To magi gik mapok wanene e piny ni. Onge joma take personal responsibilities. Tidhi yudo ni ji timo gik moko kaka gidwaro. Anya chiwo kawuono nadwa ni utim ma tidhi time nikech ok o succeed, sawa. Ok o succeed, onge personal responsibility. Nyaka wang'iya ni to komenda manotigo gi. Where is the ang'o manobet marach? Nikech we are eventually ok wanyal allow books gi to bed e skunde. Nyaka waduok gi. Nyaka ginon gigi malong'o mondo okel gima correct, gima right e school. Peso osetigo but somebody must take responsibility for this. Ng'ato nyaka ting'o sigo ni. Ng'ato nyaka ting'o sigo ni. To be paro ni maendi nyalo timo. Sani mondo timre mano is for the people but ang'eni ok obi timre. Onge reso nikech onge ji mosekawo responsibility. Koro people will run away with it. But magi must be lessons. Jopiny nyaka chak penjo nyaka chak penjo maswali. Iluongo ni citizen engagement. Nyaka jopiny chak penjo ni to gini nodhi kanye, ere kama rach. Mae gima ok nyiswaga. To mae gima mi idhi yudo ka ji timo gik kaka gidwaro to dhi gadhiya kamano. Wacho kanyo ero ni jopuonje bende poko oyudo tiegruok makare e chenro machalo kama indi. Ma dwaro thuolo ma romo nade? Ing'eni hie pa ni wasewacho education ni nyaka wang'iya ne ni to aim wane nang'o. Ang'o mano wadwa ni kamane mano wadwa ni watunde. To ang'o mo jopuonjo nego yudas piecemeal.
nikech ing'eni sani kane ber to gini kane chakore to nwayudo like a whole year mane the engagement ne nyabet wachako train jopuonje such that kwachako employ roll out this program to bedo enrolled even after 1 year ka already these people are already having the basics ma onego ging'e yeah. To sani kaka gini osechakore ni koro ena ni nyaka koro wang'ia ne ni do we now have fresh refresher courses every 3 months koso ang'o madhi timore yeah. To eventually mana kaka nwase chake marach ni gini nonego wachaki training these people nonego be knock at least 1 year magibet maging'e gima onego gitim maka nyithindo donjo ka gichako roll out the program to roll out the program ka nyithindo koro giseng'e ni nyithindo magi gik mwadwa ni wa achieve to nyithindo wanyachako train direction machal kama. Tiparo nade kaloro kod chenro go eko mag lokruok matindo kata reforms bende ne chal ka gima ichako ne imigawo mar somo sani eri wang'eyo ni jatend migawo mar somo koro ne oloki sani odok ne Amina Mohamed. Tiparo ni the pace nyalo dok chien koso pod gik moko dhi nyime kaka ne gin chon. Ing'eni hie gima yudo kaka nigi an go gi shida Kenya kae ni jikao institutions kaka dhano yeah. Inya paro ndalo mane transport ni nitie under John Michuki ni winjo ni nyaka the laws wa Michuki laws or Michuki rules yeah. Kata sani penj ni luongo ni Matiang'i exams yeah. Matiang'i institute koro jipoko embrace wach mar ni office and institution to institution nitie joma tie institution to reforms are not individual initiative it's a collective it's a collective responsibility it's a collective initiative and same to collective responsibility koro the fact ni CS Matiang'i obedo transferred to another docket does not mean ni jok manotiyo go ka the system must continue. It's like a conveyor belt. Koro, and the reform agenda, maybe Amina Mohamed may want to take a different direction. But at the end of the day, we must be guided by the reforms, the main objective Manewadu achieve. Koro, I still trust the new person, Osebete Foreign Affairs, Kendo no Tiyo Maber Kaka Nonyalo. I believe ni and experience enough onya support go these reforms. Kendo onya continue speed mar reforms ni. I also believe ni kako Sebet a diplomat, I believe ni she's going to approach this thing in a different way as opposed to her predecessor. Yeah. In a different way. In a different way. So ni inanoka unego beni ochako ranga na kendo. O kaka ne Matiang'i okete chane. Ngene jatelo maber nyaka kuonge ng'ia ne strengths gi weaknesses ma ng'at mano bet kanyo mbele ni nenigo. Yeah, koro konya bet mong'ia ne kuonde mane weaknesses nitie. Ngeni during ndalo Matiang'i Jonat bende ne ko onya approach jo national the unions gi other stakeholders. So where was the weakness and where was the strength? Koro mondo continue gi strength cha to build on the weaknesses gi. Koro my advantage mine nikech reform agenda osechakore kendo en obiro ka process ni osechakore to en gi jok ma bende nyocha tiyo to ensure ni gini dhi maber. Koro nyako ng'ia ne kuonde ma weaknesses ni nitie kuonde ma ne stakeholders goe koko ka koro ng'ia ne to kuonde ma koko gine nitie wanya timo nade nikech ing'eni samoro success and idhi yudo ni samoro failures bet as a result of personality idhi yudo ni the idea is good but personality the approach is completely different. Yes. Erokamana nyamwalimu. Nyisane to nyathi school wachni riowe kany. Na winjo ka ministry mar somo nyiso janyuol gi jopuonje ni kik gibed kod buok kalure kod buge manowuok. Kiparo ni ng'ama nyathi school ni en sani en kanye e wachni. En ochung kama nade. Ing'eni nyathi school mwaluongo ni gi kizungu en focus person en ng'ama nyaka wang'i hie yeah. To of course gini kaka bedo rolled out ing'eni kochako kaka gi classes machien onego concentrate sani ni ere kaka wa salvage especially jok mantie higher levels towards completion nikech kai ma concern nitie ahinya. But at least whether you don't need a lot, especially the system ochakore piny koni. Koro piny koni there's still hope.
gibed a lot of problems. Yeah, nikech they still hope, especially the program bedo rolled out from the junior coming up. Koro they still room. Ji pod nyawuoyo, pod wanyang'iyo kuma weaknesses nitie malose maber ma nyithindo gidhi mbele. Our concern en koro jok mantie malo mabende nyaka wang'iyane how we are basically going to handle them. Nawacho ni pod nitiere geno. Yeah, pod nitie geno kendo gima ber en ni kane jopiny ji odhi oyie ni nitie problems. Yeah, ing'eni mano is the first step. Yes, so mano ne gima ji oseyie ni waseyudo nafaa, waseyudo shida kae, to shida gi koro the next thing en mondo koro wa move to address these problems. The most important thing en ni nitie yierruok, ni nitie wan gi problems. Obro kawo yo matena daktari kae to obro duoga achiel kachiel e thuolo mar ariyo chieng' machalo kama indi. Ka bende kod duogo e thuolo mar ariyo to obro rango weche go mag siasa kaachiel kod weche mag dongruok. Roma intie jarama Oloo TV achakarwaki kendo wantiere e thuolo mar ariyo kabende wantiere kod Dr.Eddy O.Odari warango weche go mag somo kaachiel kod weche mag dongruok e weche go eko mag siasa. Achakarwaki studio daktari. Erokamano. Nyalo moso gando. Erokamano amoso kendo jokanyanam kendo wadhi mbele gi twa. Erokamano nya daktari. Daktari koro wadonje weche go eko mag siasa. Gikone to kaka nusebedo kawo paro kata wacho ni oganda ariyo mano ero migosi Kenyatta kod migosi Odinga onego beni romo mondo giket piny mar Kenya kamoro achiel. Maendi ne otimore. Osegolo paro mopogore koni kod kocha, jomoko yie, jomoko okwedo. In kaka Dr.Eddy O.Odari neno wachni nade? Kakora iwacho maber ni nitie jomoyie, nitie joma bende okwedo, to gi nitie jomokwedo. Ting'eni magi both sides gin kuonde ma gin gik mabeyo. Mokwongo dialogue or twak mar jotelo ariyo en gima orwaki. To nyaka wang'e maber ni twak mar jogi bende ok en twak aoyaye. Ok en kaka an gi Jeff waromo wago mbaka. En twak mo involve jo Kenya million 40 plus. To moloyo en twak mo donje ngima ja Kenya hie. Yeah. Koro mokwongo twak kaka na wuon narwako twak an be. To gima nyaka wabende wawachi ni to twak ni okawo dimension mane. Nikech kata jok makwede gi bende nyaka wa accept gik ma giwacho nikech adieri I think we were not somehow prepared. Ne wakia ni twak ni ngeni kaka koro 2007-2008 there were certain things maneji ng'iyo ni magi gik ma jogi meet to discuss. To twak manyo wantie go ni nyineno ka bang ker Uhuru Kenyatta gi Raila Amolo Odinga romo. To nyaka joma nie NASA moko nyo bende nyo wacho ni gin ne gikia gima dhi mbele. Omiyo pod wanya wacho ni enshrouded mystery moro wakia hie ni twak ni ochikore nade odhi kanye. To nyaka wang'i gimoro adek. Ing'eni king'iyo mokwongo nyaka wayie ni Kenya osebet e state ma iye tek. Wanyocha onyiso maber ni already kwayo magwa pinje maoko wase exceed about 54% mar GDP sani dok e chulo loans. Tension mosebete Kenya ni osemiyo investors, not so many of them want to come. Koro nyaka koro wang'iyane nikech of course to the business community and is very happy. But to the common man bende nyaka wang'iyane ni to what were these things that we really want addressed. Kuoma it goes beyond electoral reforms. Miwacho ni electoral reforms. Electoral reforms en mar ng'at man malocha. En mar ng'at man gi political ambition. Eventually, how do we share power? How do we... to me, that is not a big issue. And my concern opinion will be basically the class war between the haves and the have-nots. The have-nots gi mang'eny. The have-nots gi mang'eny. Koro twagni nyako ng'iyane the have-nots gi. Nikech bang elections ma higa mokalo. Gik moko notimore, properties nokethi, jomoko ne ngimagi odhi. To joma ngimagi nodhi gi they were the have-nots gi. To pod gin go chungu ma nyaka giywak ni usemiyo gi struggle for so long. To ne ok ang'eyo ni ne un kod geno, ne gin kod geno machalo nade. Kech aneno ka moko kuom giwacho ni
twagni eri to them it's not a solution. Yes. Giwacho ni kane ung'ene twake mane dhi bet to the ultimate goal to ne okonego tergi gik magisekali. True. Yeah. Yes, mana dier kata an kidonje chunya kabisa. Yeah. To me twak is nonsense, election is nonsense. Gima piny ni dwaro sani en total dialogue mar jopiny. Mondo idonja ne chuny jopiny ng'ato wach gima nie chunye cha nikech Kenya ni adieri ka ji obet ka sani nitie jok ma feel ni gin passengers, gin omigi lift, machal gari moro ma en omiye lift. Ichulo tax kaka ng'at machielo to inomi lift. Inomi mana lift nikech nitie kuonde ma ok ibi nenorie as much as you contribute to the development of this nation. Nitie jok ma kamago. They feel they are left out. They feel they are not part of this country. Yeah? To kendo gine maging'eny. To kendo gine maging'eny. Emomiyo ni chaki neno narrative mano chako biro mar secession cha. Nidhi yudo ka kendo donjo kuom ji. Kendo no chako donjo kuom ji kabisa. Nikech nitie jok ma feel ni they are not part and parcel of this country. Emomiyo gima muhimu sani mar piny ni ok en twak mar jotelo ariyo. En twak mar oganda. En twak mar oganda. Nikech at the end of the day ng'ama nitie Luo Nyanza biro weni ng'ama ni Central enjoy all the benefits. Yeah? To kidhi kendo Central no tidhi yudo ni kendo nitie ng'at ma kata na kama kunye cho onge go. Yeah? Koro mae twak ma nyaka wachak ng'iyo. Tasika wacho ga ni chieng' ma ng'at ma onge go cha biro realize ni nitie gimoro monya yudo ka ng'at man go cha oloko pache. Anyisi ni kanyo ma shida wabiro chako betego. To mae gik mwaseneno, Arab Spring no chakore kamae. Jok ma onge go when they realize the big powers, the big powers wakina Mubarak, they had to come down. Yeah? To mae oken gima aneno kabor gi Kenya ni. Nikech wasani waneno kasani nikech kata mana kaka jatelo Ker Uhuru Kenyatta nyoromo gi Raila Odinga. Jomoko neno mani magi mana the elites. Yeah? Jomoko bende nyaromo go to nyise ni kanyocha serikal ochako frustrate joma nigi pesa ka. To koro ineno ka jotelo koro ringo romo. To sama mtu wa kawaida inyono cha to onge ng'ama wacho ni waromo. Nikech mtu wa kawaida cha dhi malus nyaka life. To mare ka ji osebiro mowuoyo kamano to wuok to ng'acha pod odong' gi uchungu. Koro biro tundo chieng' ma ng'ama odak Mathare Valley cha biro neno ni jamudhaiga cha emogeng'o ne progress ne. To chieng' no ema Kenya ni wabro bete mara. Chomiyo twak beto twak nyaka bed koro mar japiny. Nyaka koro waginene mondo ji oyawre wach gima nie chunygi mondo wabed gi reconciliation mondo wane aneni to piny ni wadwa tere direction man. Ok en piny ma kaka koro Jeff in ka in ing'e mani maybe chieng' moro inyama bet director mar Oloo TV but you can never have any political ambition. Kech kata politics ani waneno jotelo already they are grooming their own people. Yeah? The poor person does oonge gi hope mora mora ni chieng' moro biro bet jatelo. Koro twag ni riwruok ber, oganda onego bedi to onego bed twak ma koro chako yawo piny mondo ji ochak wuoyo. Ji ochak wuoyo makata ka koro ji tundo 2022 to ji osewuoyo mochare ma bende modhi oluorore koro. Nikech asewacho gima nie chunyi, wasewinjore ni to kara gik ma shida ogi wanya chako wuoth go e direction man. Tiparo nade bende en gima dhi keto oganda koro bedo kanyakla nikech ing'eyo chien wacha chande kane wawuok e yiero mar higa mokalo chande kane dhi e social media ne neno ka weche ne temo bare koni kod kocha ne ibayo weche kawuok e dhoudi ni kadhi ni dhod cha bayo kabiro ni dhoudi ni ayo kama nyoro ni ne atemo rango social media neno ka bet ka oganda dwani oyiere. Iparo ni maendi nyalo kelo oganda kanya. Emomiyo wacho ni twak ma genuine en twak mar oganda. Gik moko mineno gi gin cosmetic. Magi okawuondi. Gin cosmetic. Di kuonde ma ji tiye sani. Kata jotelo kanyo osebiro mowuoyo. Di kuonde ma ji tiye. Pod idhi neno ka ji ng'iyore ni ng'ani ya kacha. To kendo dhi especially sama koro imanyo jotelo. Yeah? Sani waseng'e maber, and I want to give you a typical example. Sani university is already a number of vice chancellors are leaving, and sani midwa take on the politics madwa dhi around these universities. We have started seeing these things, and more okay. Koro kik wuondre ni ati twak manyo jotelo ariyo romo Harambee House shake hand go picha. Yeah, to bende nyaka wang'i ane ni twag ni adier. Benyo en twak mobedo driven gi our problems. Koso nya en twak ma had another hand. Because we also need to start asking ourselves, what are the foreign masters' agendas? Yeah? We know Washington, we know Europe, we know everywhere. What is their agenda? What was their contribution to Agni? Yeah? Could there be something? Yes. Mage gik mwawacho. Yeah? Gin magi begi say, do they really, we really need,
bang 2008 ne nitie agenda ng'wen mane ji onego winjre, to mar ang'wen ni pok ji owuoye, this reconciliation element. Koro bende nyaka wabed careful ni bende ok wa allow the agenda mar our development partners into our problems. Nyaka wadog piny mawang'i ni shida wa en nang'o, shida wa nochako kanye, to shida ni wanyalose nade. Bende ji nyachako wuoyo, bende Jeff nyanyisa gima nie chunya adier, to bende anyanyiso Jeff gima nie chunya adier. To kase nyiso Jeff gima nie chunya, to Jeff onyisa gima nie chunye. To wang'iyo ni okay, asega koso ni kama, isekoso na kama, koro wanya move forward nade. Mae twak ma ji nyabet ko kako gada. Mane twak madwaro. Daktari, gonyero kamano kuom chopo, aneno ka inyiso ni thuolo ok marwa. Kata kamano gonyero kamano kuom chopo achiel kachiel odiochieng' ma kawuono e Oloo TV. Ka bende warango weche matimore koni kod kocha. Ni an Jeff Oloo Mbaka, daktari, erokamano. Erokamano. Chakora kendo kuritu masani. Ritu masani kendo nin maber.